timo gik moko ka weche mag PPP to notimore kaka notimre mane giwuok. Sani kan tie paro machielo kata mag bero alap ndeke mag JKIA e kin gik mamoko mantiere. Sekta mane monego bed ni miyo priority to nang'o ahinya kirange sani gima piny Kenya dwaro ahinya mathoth. Erokamano ahinya Cleo, mana kaduoko penjo no very directly. The basic common need of human being en ga gik miluongo ni gima inyalo dwaro mapiyo kaka dhano en ni ibed gi chiemo, food, ibed gi shelter kama inyalo dakie, ibed gi kaka inyalo rwakori. Number one, the infrastructure fund mane nitiere aneno ko target nyaka issues mag development of agriculture. Ing'eyo weche mag Galana Kulalu kane nitie kacha ne en gi target ni onyalo golo cham e yo ma ng'eny ahinya, almost 12 million bags per year. Kopo ni sirikal okawo pesa no magikete migawo mar agriculture mondo mi issues mag kech manyalo bedo ni omako Kenya obed gima chalo koro lek nikech areas mar agriculture manyiso ni chiemo nyalo bedo yo ma owinjore, koro onge tiende kawo chiemo koa e pinje maoko to wan gi project magwa kaka Galana ma irrigation scheme mare kopo ni obedo expanded maber to wadhi bedo gi chiemo moromo kendo nengo moyweyo. Mano mokwongo monego sirikal onego mi priority in terms of the infrastructure fund. Number two, giwacho weche mag sitima. Ng'eni sitima ema drive economy mar piny. Omiyo kiyudo ka sitima ok nie yo ma rang'iny mamalo e gwengewa, kat iyudo ka jok mayude gin jok matin kendo iyude nengo ma ok oyweyo, manyiso ni the cost of production mari kata ni bed mana farmer dhi bedo malo nikech energy cost ni malo. Ka sirikal nyalo kawo gigo mondo mi otieko issues mag last mile mag sitima mondo mi sitima odonje gwenge, kendo mar ariyo ginyalo expand go the production mar sitima mondo mi sitima oyude Kenya ka nengo moyweyo, nyalo bedo gima ber kabisa. En adieri ni weche mag ndara richo e gwenge wagi sani ka koth chwe to ndara richo kabisa. Onego wa prioritize areas mwanyalo kawo nderni wa mag maramo bed bitumen road, manyiso ni roads moko mogone gi lam. Kar bedo ni ka koth ochwe to kata kaka idonje puothi kata kaka idhi ka chambi kende is a problem. Manyiso ni national government onego partner gi county government mondo gi partner gi Ministry of Roads mondo ging'e kaka nderni wa nyalo chopo e rang'iny mamalo. Mogik issues mag infrastructure, the government is doing so well. Kineno gigero stadium everywhere, gigero issues mag affordable housing. Onego gikawo gigi magigero mang'eny mondo mi kata nengo mag udi ma seche ma japiny sani pod ok nyalo afford gi, gibede ni sirikal nyalo kawo migawo minyalo yudi gigo kende nengo mayotie moloyo mondo mi gibed kaka government settlement. Erokamano ahinya Clem. Erokamano ahinya. Ang'eni e kaunti ma Nairobi kantie gimoro matimre, ang'eni ok wadhi thuolo mar kawo pichano sani gi jatend piny Kenya igeno kacha mondo mi olosi kinde mabiro, to yiena mar mondo mi awinj pachu kaka jotwak mantie ka wadhi nyime. Nitie chenro mano mar goyo lang' kata keto mano Kenya Pipeline IPO e Nairobi Securities Exchange ka irange ka achiel kachiel. Gimitimo kawuono ni en gi ranyisi mane e dongruok mar piny kata e chenro gi mano mar achiel kachiel ang'adhire kacha achiel kachiel mar gigi duto matimre achiel kachiel mar mondo mi ang'wane ane mamoko mantiere. Ang'adhir CP Evans Ogutu bang'e ang'okonwa to sani CP Andrew Groni ma en ranyisi mane mwayudo ka mokwongo. Ang'eni nitiere Nairobi Securities Exchange kawuono ka igo lang'ni mar kete ayanga kata mar yawo chenro makama. Yes, kawuono en odiochieng' maduong' kabisa.